Iye kanyo bakin jangolo mar Juma. Nakwara Mogajwang kumotigo Madilu System, kumotigo Zaikona Galanga, kumotigo Joski Kiambukuta. Geso kwa geso, wangisi nango. See you there. Una aventure ngobo Chris. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main kuto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Nyakwara Mogajwang osekalo kanyo dakika 39 tok sadeka mar okinyi. Anyisi ni bang' chal mar fwambo tabro bedo piny mar mondo mi koro wago mbaka mar odiochieng' ma kawuono mwagoyo. Pod wagoyo kod jofwambo ahinya to odiochieng' ma kawuono ma idendo kanyo kod dhongere ni en World Press Freedom Day, ratiro mar jofwambo e ticha. Mane momiyo e chenro mar mbaka romo okinyi ma kawuono kendo bedo kod thuolo mar bedo kod jofwambo. Wadogoyo mbaka kodgi mar mondo mi ginyiswa sigan gi kinde ma gisebedo e fwambo. To gisebedo e fwambo kuom thuolo maromo nade, to ka gintiere yor ticha bende nitiere ng'at mosechocho ratiro margi ma giwinjo ni anto kae to choch ratiro mara okanyal timo report makamae e yo makare, kata choch ratiro mara okanyal dhi mbele kod tich e yo makare. To ang'o ma gisetimo kata ang'o ma inyalo tim mar mondo mi ratiro mar jofwambo e tich orit e yo makare kendo jofwambo bed kod thuolo mar timo report kata sigana mora maonge luoro, maonge koda kata maonge pondo ni ng'ato nyalo hinye kaluore koda gino ma otimo. To ang'e ni kinde duto wan kaka jofwambo iluongo wani wan at the fourth estate, kaluore ni wan ema kinde duto wamiyo jopinya weche mag adiera, weche matimore e kor gwenge mopogore opogore maonge pando gimora. Mane momiyo chenro mar mbako romo Nyakwara Mogajwang okinyi ma kawuono e studio marwa e county ma Nairobi kae. Antiere kod jofwambo ariyo. Antiere kae kod Isaiah Gwengi ma en jafwambo mano mar od fwambo ma The Standard, ka chiel kod Winnie Miseda ma bende en jafwambo. Machiegni retwa okinyi ma kawuono. Achak kodi Isaiah Gwengi, chiwo nade okinyi ma kawuono. Be inyalo nyisowa ni itiyo od fwambo mane titimo ang'o? Erokamano. Mokwongo kawo thuolo ni mar moso Nyakwara Mogajwang noyawre. Kata gi dhok machielo anyalo moso gi ni Mirembe nikech ajanomiya. An iluonga ni Isaiah Gwengi, tiyo gi oboke ma pacho ka mar Standard e county ma Siaya. Machiegni ahinya studio mar okinyi ma kawuono. Erokamano. Winnie, machiegni studio okinyi ma kawuono, in bende nyalo pakrino. Erokamano. An iluonga ni Winnie Miseda, ajafwambo lakini sani luongo freelancing. Asebedo jafwambo for the last higni madhi 15. Asetiyo KBC, asetiyo KNA, asebedo editor mar a coastal newspaper manantiere Mombasa, then kabiro koni Nairobi. An ng'amora aluongo ni ne mosoni ruoth opaki. Yes. Machiegni retwa okinyi ma kawuono. Nyakwara Mogajwang mage welo jofwambo mantiere godo e studio marwa e county ma Nairobi ka okinyi ma kawuono. Wendo machielo kata welo mamoko bro bedo ka riwore kodwa achiel kachiel e yor lony manyasani mano mar Zoom. Gisani antiere koda Jerry Rawlings ma bende en jafwambo. Machiegni Rawlings e twak mar okinyi ma kawuono, in bende nyalo nyisowa nyingi, tinyisowa ni tiyo kod od fwambo mane, kata kamano
nyisa ni pok oikore e yo makare mar tudre kodwa gi sani. Waboloso weche mag tudruok kasto watudore kode achiel kachiel. Kopogore kod Jerry, bende e yor Zoom abro bedo kod Clarice Atieno. Clarice Atieno en apisa matimo nonro mano kaduol mano mar Media Council of Kenya. En bendo bro ngiso ni kaka jo Media Council of Kenya mano duola mwanyalo wacho ni ochung'ne ute fuambo e pacho kae kata jo fuambo e pacho kae. En ang'o magitimo maneno ni jo fuambo duto e pacho ka obedo kod press freedom kaka dwarore e pacho kae maonge ohinga moramora e kinde magintiere tich. Nyakwara Mugia Jwang kaka pile in bendi nyalo tudri kodwa kokale yore waduto te mag tudruok. Mano moriwo namba mar ote machuok 2-6-00 mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ dono chak twaka okinyi makawuona chak kodi Isaya Gwengi. Wini osengiso ni en osebedo e fuambo kuom thuolo mar higni 15. Obro bedo kongiso ni kuom thuolo mar higni 15 go bende ne ntiere kod freedom mano mar timo story mora mora modwaro kosepono ne ntiere gino mahinye. In korka kori Isaya isebede fuambo kae kuom thuolo maromo nade to e kinde me indiko ne gazet mano mar The Standard bende indiko gigo ma iwacho ni onge ng'ata makoro thiri ni ndik ma to wema. Erokamano. Anyalo wacho ni e fuambo asebedo e fuambo mokalo higni 10. Standard asebede sani mae koro hika mar 12 kane Standard. To anyalo wacho ni e tijwa mar fuambo ni okosebedo mayot. Okosebedo mayot nikech tijwa maduong' en nyiso jopiny kaka gik moko chalo. To yudo ka nitie ng'ikruok kata gi tabu mang'eny seche ma mondi manyo weche gi mondo mimij gi japiny. An aparo ni kuom higni masetiyo go duto asebedo gi hinyruok diriyo mana kaluwore gi tija. To kopogore gi hinyruok no nitie buoko moko mabende osebuoga mana kaluwore gi stories matimo. Koro kosebedo mayot. 2017 mane kuma ne nitie polise moko mane iluongo ni Quick Response Team. Ne gin Siaya. So ne gichako rocho ratiro mag jopiny. So seche mane wachako timo stories gi to I became their target. Inyalo wacho nang'o momiyo nibedo target mar gima ne ibedo kod hinyruok? Gima notimore nikech anyalo kadok chien anyalo wacho ni ne unit ni ne onge. To ne wabedo gi kitabu mang'eny jolupo ne nigi kitabu mang'eny ma ka jolupo wuok tiyudo kimako gi e nam. So ywak mar jopiny no wan kaka jafuambo nadhi atimo story mar ywak mar jolupo. Ma sirikal no amua ni mondo mi okony jolupo ne kuri kelo Quick Response Team ni. Tanyalo wacho ni Quick Response Team ni nokel nikech story mane watimo kaluwore gi ywak mag jonam. To seche mane jogi obiro ne giweyo tich mane koro nego be ni gitiyo to gidonjo kore rocho ngima ratiro mag jopiny. Koro an kaka jafuambo nakawo thuolo no mar kwedo weche mane gitimo mag rocho ratiro mag jopiny go ma mano nokodhi ne gi maber. Omiyo kanye kuma ne koro gichako manya and negi manya kuom nen muda moro manyalo romo higni 2 kane gitemo mondo giyuda to yuda notamo gi but finally ne giketo na trap mane gidhi magimaka. Yeah, so kane gimaka gitera at their station, their camp, kanye mane gigoya for gimoro seche 5 mana yudo hinyruok. Kendo kachopo was it last year diere toki yiero ma 2022 ai gi weche megi maandamano koro saba tarik 7 dwe mar 7 higa mokalo 2023 kane wadhi timo coverage Bondo town kanyo bende polise nodhi momaka
makanyo be nabedo tortured. To bendi biro bedo kingiswa ni magi duto mago gin mana weche machocho ratiro mar jofwambe tich matende ni ionge kod thuolo madwarore mar timo tije yo makare. Okang' mane mano kawo ne jogo kapo nono ni nitie to bende mano setimo ni kindegi mabiro mbele kose nitiere kaka riwruok moro no biro makoro kwane weche machalo kamago katimore ne jofwambe pacho kae. Winnie korka kori inyisa ni sebedo e fwambo kuom thuolo mar higni 15 kendo isetiyo ute fwambo mopogore opogore kata bedo ni gisani koro in jafwambo wanyalo wacho no ichung' kar kendi kata in freelancer kata kamane thuolo mar higni 15 ni ma ne intiere od fwambo bende ni intiere kod thuolo mar timo kata ndiko story midwaro maonge ng'ata mane chocho ratiro mari kata mane dini Winnie timma to kikitimma tang'e ni joma nyiri bende nitiere achiedh nade moko mwakale e fwambo kae manyalo bedo nopogore kod mago mag joma chuo. Nitiere kaka asewacho natimo ne serikal tiyo gi serikal opogore gi tiyo gi independent media. Nitiere story midwa ni tim but because itiyo ne government nitiere kuma koro di koro niyudo ka samoro nitiyo yudo story maber ti odhi omiyo osiepewa mantie Standard ama Nation. Koro the moment magise highlight muwuok cha eka koro inyalo pick up kaka follow up. Yudo ka samoro idwa ni dhi an extra mile to tami. Ntie dire moko mana paro noseluwa ntie story mana timo mar drugs. Kech abedo based Mombasa for a very long time. Koro kose puonja skills mag security kineno ng'ata achiel ka luwi sakate kuma kidhie kiwuok e gate to you see a familiar ineno Joyce. Kidhie supermarket ineno Joyce. Then instincts inyisi ni gimoro ok ber. Kora chako penjina ni ng'atni ok apar ken ng'ama ber. Samoro alore stage tibodo ka ng'ato chung' e stage. Then achako wilo kuma idhem to kaka wuotho ang'o. Chieng' moro kadonje ot to wuon duka gona simu ni nitie jok ma obiro penji ka to gichalo polise. Then apenjo polise relationship mara gi polise to onge ng'amonge kuma dake. Tapenji ni nyiso gi nang'o nyise ni onge ng'amodak kama ni sedar anyise ni good. Then agocho ne Victor Bwire Media Council. To penja ne ang'o mitimo ma either maybe related gi story mora ma tanisi nitie story manotimo mar drug nitie nyathi school manoyudi ka uso drugs e school to make. Then komake after some time no disappear. Kuri you are following up that story jonyuol ge kaka tiyo. I remember Victor noacho no story is worth your life. What I can advise, leave Mombasa immediately. Mankumi nyalo the Ilal Martin. And that's how I traveled. I walk Mombasa, abiro Nairobi, adinya Kadala, a bit for some time. Kata bosses gagiri oknanyi so anything. I just told them nangi emergency because ntegi myself wenye fwamboka inyalo bet ne wuoyo gi Isaiah kare ne motimo nadi ene mousa ichkori kia enosebedo promised ni bomiya gi matin ene modhi ousa mane gima miyo jofwambo okonyal bedo each brother's keeper take mondi trust ng'ato as much as freedom of the press ntiere constitution mowach maberni this should happen but wawuon kendo jofwambo ema wahinyore e iye ka. Koro kaka nadhino machaka duogo gik moko ling then awera gi story but nayudo ka hinya nikech adwa agole oko anyis ji gima timore not only jomadongo ma drugs hinya nyithindo be affected and families they collude gi drug barons to gi hinyo ji then manorumo. Then kibiro kende fwambo now as a lady ntie konde mana hinyora ntie assignment midwa ni team to ibedo suppressed inyisi nono kinyal ni ma ng'ama chele manya then okinyal nikech in ng'ama nyako. Yes. Then apenjona donga this school I'm able to do this, I have the capacity to kenido ni an katime tamie that perfection moingo ng'at machelo but itami. Koro ibet ichako dok piny nitie ka gimi ichako di nenrine uruma iwuon kendi basi eno kanyal timo story ni samoro no dhi as far as anya paro wadhi Lamu across the ocean inyisi ni no kinyal dhi ni life is at risk. Then I'm like
To life mag jomoko madhiga to ok gin at risk kose nikech in ng'ama nyako koro ikawi kaka ng'ama ng'awo. Exactly. How will I experience that risk? Albado na ngimo na mbeche mora tim nadi. Anyis joma biro chien na kamai. Samoro stories mag business inyisi ni ladies are not good. But I remember koro ka wuok kene nikech kene moloso gi KBC. I could do some of the best security stories and business stories. And man my boss na mawacho ni enyewe girls can do it. Nikech ibro minga to macha amel enodhi give the cocktails. Obro miss story. Kopendo ko ni onge gima ne giwacho. But into kidhi tibiro gi story mantie to the full story kila kitu ntie sawa. Then anene political, I'm also a member of the Political Journalist Association and a mobilizing officer. Aneno jogo mantie bunge to makava politics begi hinyore iko ni joma nyiri oket kando joma chwe mimiyo frontline. Then how are you going to grow this lady in this field? Adwa ni mak mana parono gi kanyo kikwawe Jerry Rawlings oko ahinya in beni nyisa ni gisani oseriwore kodwa kendo nyalo loso e kinde mwadhi mbele kod twak marwa e kinde mwarango ratiro mar jofwambe tich. Oyawre Jerry okinyi makawuono ichiw nade kendo machiegni twaka. In beni nyalo ngiswa ni isebedo e fwambo kuom thuolo maromo nade te kinde ma isebedo e fwambo kae bende iseyudori go hinga ma osemoni timo tiji e yo makare kata bedo kod freedom mar timo tiji mar fwambo kata bedo ni freedom of press nitiere katiba mapacho kae kendo jo fwambo nego bed ni timo tijgi maonge ohinga mora. Jerry. Joyce, nokero kamano kuom gwela studio mar romo gi kawuono mano mondo watwage e weche mag freedom of the media. Lunga ni Jerry Rawlings an jafwambo afwambo kod Media Max kata People Daily abende an jakom mar Political Journalists Association of Kenya. Gisani ane jakom tien kanyo ne an jagoro. Gima dawach ni fwambo to nigi challenges mang'eny. Nitiere gigo ma duoko tije mag fwambo chien. Mokwongo en threats to nitiere ma gin external moko gin internal. Ma external gin mawuok kuonde kaka police, politicians gi gik moko machal kamago, but internal wan kod jogo mitiyo godo ginyalo bedo editors, seche moko nyalo bedo jafwambo wadu ma itiyo godo gi jok ma oko kuchicha mar mondo othir tiji. Koro mage to gin gik matimore odiochieng' kodiochieng' kendo gin gigo mwakale. Tija kaka jafwambo asetiyo koro higni 15 na chako tiyo Standard diere moko kanyo kendo na chaka tiyo kamoro koro santa an Media Max. Tija mar fwambo kaka ndiko siasa kato challenges nitiere. Iyudo ka seche moko ndiko sigana moro to kata ka sigana no pok obedo published to ng'ama ni ndiko sori wieno osegoni simu ni to ang'e ni ndiko gima kama e wiya. Koro ipenjri to ng'ani no ng'e nade ni ndiko gima kama e wiye. Iyudo ka koro nitiere ng'at mantiere e kindu ma osegone simu onyise ni aneno ka Jerry timo gima kama e wiyi. Koro kamano osethiri, mano is already a threat to your to your life, to your work. Koro magi gin gik matimore. Wan kaka jofwambo nitiere gigo ma bende wan nyaka wang'ere wawegi ni seche ma koro bende wa celebrate World Press Freedom Day ni gin ang'o gine ma wasetimo mosemono wabedo kod that freedom kod independence mar fwambo. To mana kar dhogi kanyo, ang'o ma jofwambo osetimo ma omono wabedo kod freedom gi independence kaka dwarore fwambo, nikech wang'e ni kinde duto jopiny oketo geno kuom ute fwambo kuom jofwambo, nikech gimoro kata japiny koneno kolande e radio kata TV to ng'e ni mane gino mar adiera. Kata kamano wan kaka jofwambo wasethiro independence kod freedom marwa yo machalo nade Jerry kapod antiere kuom gima duong' ahinya mathirowa wan kaka jofwambo. Mokwongo dawach ni
the media owners megute mag fwambo gin gikawo tij fwambo ni nade, gikawo tij fwambo ni kaka tich moro amora kose gikawe ni tijni en tijno maduong' kendo mapek, nikech wan jogo mamenyo society. Ok wanyal menyo society ka wan wawegi wan kod shida matin ka gi kacha. Mokwongo yudo ka payment mar journalist, jofwambo ichulo pesa matin, to society expect gini mondo gibed jogo maler, gibed jogo maler like Caesar's wife. You cannot be as clean as a Caesar's wife ka ichuli peanuts. To itiyo tich matek to in midwa ni imeny the society. Ok ibi menyo that society e yo makare. Mar ariyo, wan gi jogo mwaluongo ni editors within the newsrooms. Jogi gine ni nade seche miwuok oko ni koro idhi manyo sigana idwa kelo. Be gineno tijni ni en tijno maduong' ma onego bed ni koro ichuli kalore gi tich manitimo, kose gineno mana ni gine ma gikonyi yudo gimoro mara mondo itim madini ok gikonyi di koro ichandori. Koro magi gin gigo mamiyo fwambowa bedo gi ng'ikruok kuonde moko, nikech koro waonge kod that independence kod freedom mar tiyo kaka onego wati, nikech yudo ka koro external factors affect our performance. Iwacho kanyo makare ahinya. Studio mar Nairobi ka antiere kod Winnie Miseda kaachiel kod Isaiah Gwengesa. Korka kor isewinjo kaka Jerry Oloso kanyo ka owacho moko kuom wanyalo wacho ni gin challenges kata chiedh nade mamiyo nyaka sani koro jofwambo onge kod freedom madwarore mar timo gino moyang negi mar timo kata mano mane gidhi e skul mar somo mondo gimi jopiny information mar adiera maonge nindo nyabathe achiel. Korka koro inyalo wacho ni challenges moko gin kaka mage ma iseromo godo e yor tich kata mineno mathiro freedom mar jofwambo. Aparo ni mana kaka Jerry owacho, challenges gi gin mawuok oko, moko be gin mawuok ei wan wawegi. Mana anyalo paro chien kucha kinde moko nitie story moro mana timo, then my immediate supervisor monego bed ni ema protector emodhi ong'iso source ng'at matimo ne story ni gwengi otimo story makama kuomi. Koro it happen na dhi e function mar that source, to immediately machope function no to source no kapok na dhi e function to source ogochona ni gwengi story makamae ang'o momiyo itimo. Tapenje ni to en e gazet mane? Ni ene gazet makawuono. Tangise ni an gi gazet makawuono but okane story no. So I realized ni my supervisor mano share this information gi the source ma gichiko kapar ka en gima ber. Machielo iyudo ka jogo mwatimo negi stories kata joma anyalo wacho ni the public bende iyudo ka seche moko gine ma gitudore mondo mi giroch ratich jofwambo, nikech nitie incidences moko mineno ka idhi kata mana cover gimono tiwacho ni iyudo ka public wacho ni kae ok wadware jo standard, kae ok wadware particular media house. So iyudo ka nikech nitie story ma samoro jafwambo more manotimo moken kata in but koro ikawo gini kete wi koro gise generalize ji kamano. Koro iyudo kata ka functions moko be nitie, sources moko be wacho ni adwaro mana particular media houses, ng'ane kikukel na kae ja media house makama kikukel no. So magi some of the challenges manitie. Winnie, kapok wadhi e yueyo mokwongo, in korka kori neno ni gin achiedh nade mage mathiro ratiro mar jofwambe tich mar keyo weche maonge nindo nyabathe achiel? Nitie gima nyalo wacho kaka awuok e media to chaka donjo HR. Aserango the first thing ka ukirango welfare mar employee ni tanye makos ntiere ga business ok nyal endelea. Kech irango kaka Jerry wacho. Thank you so much chairman. Nitie gima timore. Jogi osomo modhi school just kaka professionals machielo. To ging'e ni tij fwambo ne mwatimo nadi e mwatiyogo.
anasebet joka fambo kumok chuli karibu 6 months to ngani expect ni I don't teach gokinyi itim tiji deliver kako nego bedi to kendi donjo pile ka pile maonge leo okeni chulo rent nadi okeni chiemo nadi maybe you have a family samori tuo tidon kata most jofambo jionge kata gig welfare kirango jofambo jadi mantiere maybe NHF the most simple things NHIF NSSF giongego nikech orango ni kayudo pesa ni kadhi chulo statutory ni anga bed nadi unless unemployed tidon na obedo employed maybe PNP mane ng'amani sawa but jofambo mang'eny okaw gi correspondent ng'ani kadwa dhi tich oko emomiyo tije ok onyal timo fully kako nego bedi nikech o depend gi source okange ndik story marach ewi Isaiah ta Isaiah momiya fair kuma dhiye Isaiah dhimiya token matinisa ni kauma ang'eni intie marach bro konyi okay expect nabo timo story ma negative about him kanyo nteka affect press freedom nikech okabindiko gimonego bed ni ndikore nikech kadhi adier mandiko story against source kinyi ni source of my daily bread atimre nadi orumo obro goya oko to ng'ama chelo bro donjo to koni kitiyo Monday to Monday onge gima timre nadi onge gima biro nikech samoro bedo malit kata nyoro no ntie gi discussion I happen to be I hero defend jomantie piny junior staff kichangeni junior staff emaumia zaidi gionge that voice to speak on their behalf nikech obro woyo ibro show the door ibro chak manyne gik matindo tindo mondo odhi kech okni opingo en gi concern this person grown owinje malit to kumodi air grievances jotimre nadi onge but one jofambo wanyalo dhi mwatim interviews gi daktache watim interviews gi jopuonje man gi shida gi mo highlight magitimango ma cries gi bed hard malok gi to wanto angomiyo jofambo gi ok winj ntie ji sani ma almost 12 months 2 years jomoko poko chul pesa to wan ethics mar media council wacho nango okonegi ka brown envelope ngani dhi tiyo tich ode okeni odoko idoko lorne poko madho breakfast kobiro tich koni businesses beti manadi umia samoro ntimo mok provide gigo tinyise ni kae kikodhi okao in all honesty you don't expect press freedom obed kako nego bed ka nentiere otek welfare nyakaranga adwanu mak parono gi kanyo matin wakauyo marwa mokwongo e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kwaduogo bende wabro duogo kata wabotudore kod Clarissa Tieno maena pisa matimo nonro ka Media Council of Kenya en bendo bro ngiso ani kaka jo Media Council of Kenya ere kaka gi assess press freedom e pacho kae wamodho pi matin kaeto waduogo kikidhi mabor. Chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime. Dial *487*3# to get this song. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema
nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Miyo makwedo paro maokare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachunu adiera mango. Ng'at machunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara way blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Machiegni kendo nyaka Ramogi Jong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama watwak otudore kod ratiro mar jofwambo e tich. Kaponi kitudri kodwa gi sani pok ilewa ahinya kalo ni pod wadhi mbele kod mbaka marwa. Antiere kod welo ang'wen okinyi makawuono e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Antiere kod Winnie Miseda, Isaiah Ogwengi, kaachiel kod Jerry Rollins matudore kodwa ka entiere Nairobi ka, kata kamano riwore kodwa e yor lony manyasani mar Zoom. Kaachiel kod Clarice Atieno, apisa matimo nonro ka Media Council of Kenya, ene modwadwano watwa kode gi sani kalo ni entiere kod thuolo machuok kende monyalo miwa okinyi makawuono mondo en bende onyiswa ni gina kaka Media Council of Kenya, duola mochung' ne jofwambo e pacho kaere kaka gineno ni jofwambo bedo kod ratiro makare e kinde ma gintiere ticha. Oyore Clarice, okinyi makawuono ichiw nade? Inyalo nyiswa ni una kaka Media Council of Kenya ere kaka uasesa mano press freedom e pacho kae. Clarice. Oyore ahinya Joyce, kendo erokamano kuom bedo koda e studio kae sani. Kaka duol mochung' ne weche mag fwambo gi keyo kaachiel gi ute mag keyo e Kenya kae, Media Council of Kenya ochung' motegno kabisa e yore mag rango ratiro mar jofwambo kod keyo kaachiel gi ute mag fwambo gi keyo. Anyalo wacho ni yore mag fwambo gi keyo pod nitiere media freedom violations, and we know there's been media freedom violations. Koro kaka Media Council of Kenya, gima Media Council of Kenya timo mondo ne ni ratiro mar jofwambo kod keyo okokethi kata okethore. Media Council
watimo nonro kendo wandiko piny seche ma oketh ratiro mag jofwambo kod keyo, nikech ka iketho ratiro mar jofwambo gi keyo to onge ng'ama otimo nonro kata ma ondiko piny ni gik machalo kamago timore gi kuonde mane gitimore, to bende onge kaka inyalo los weche mag ketho ratiro mag jofwambo gi keyo gi mondo mi obed maber. Koro Media Council of Kenya timo documentation mar press freedom violations mondo mi ochor weche gi mbele kaka inyalo losgi. To Media Council bende ochung' gi jofwambo gi keyo e yore mag training. Watimo safety trainings ne jofwambo gi jokeyo ma gi keyo ipuonjogi kaka they can take care of themselves seche ma gintiere e tich. Watimo advocacy ne jofwambo kod keyo ma nitiere seche ma kaka to Media Council osekata mana tero report jok ma ketho ratiro mar jofwambo gi keyo. Bende Media Council chiwo safe space seche ma nitiere kapod nonro dhi mbele moketh ratiro mar jofwambo gi keyo. Media Council nyalo keto gi safe space seche ma pod itimo nonro mondo mi kik gimed yudo hinyruok mamoko e sama nonro dhi mbele kapod iloso weche ma otimore mo oketho ratiro mar jofwambo kod keyo. To Clarice, kapod antiere kuomi, bende paro ni nyaka sani jofwambo manitiere pacho kae bende gintiere koda freedom madwarore mar timo report mora mora, kose gintiere yore moko ma ithiro godo ratiro mar jofwambo mok ginyal timo tijgi e yo makare kata ok ginyal exercise constitutional right margi mar bedo kod press freedom e pacho kae? Clarice. Ok anyal wacho ni 100% waseachieve thuolo maber mar jofwambo gi keyo, nikech e kinde ka kinde uwinjo kendo ji neno ka nitiere kaka ne ratiro mar jofwambo gi keyo nobedo violated e seche ma jofwambo gi keyo nitiere e lain mar tich. To kata kamano, kaka duol mar Media Council watimo mawanyalo mondo mi jofwambo gi keyo bed thuolo e seche ma gintiere lain mar tich. To un kaka duola mano ma uchung'ne ratiro mar jofwambo e pacho kae, Clarice, ang'e ni kinde mang'eny nitiere jogo ma nyaka sani wacho ni nitiere kaka ichocho ratiro mar jofwambo e yore mopogore opogore, ahinya ahinya to ka gintiere e yor tich. Bende yande waneno kata ka milome moro sirikal ne ogolo ka koro wacho ni nitiere ute fwambo moko kata mano motudore kod sirikal kende ema ibiro bed ka ichiwo ne gi adverts mago mag sirikal, to nitiere mago moko ma ok bibed kichiwo negi. Un kaka Media Council of Kenya, ere kaka engage gi sirikal maneno ni nitiere press freedom e pacho kae kendo onge ratiro mar jafwambo mora mora mokethi, nikech waneno ka jofwambo gi hinyore kata gigo ma wanyalo wacho ni weche mag mano ne kinde mokalo chien. Ere kaka utudori kod sirikal e yo makare mondo une ni press freedom obede pacho ka kendo jofwambo otimo tijgi e yo maber? Clarice. E kinde ka kinde Media Council bedo gi tudruok mowinjore gi sirikal kata through the parliament mondo chike marito ratiro mar jofwambo gi keyo obed kare. Koro magi itimo through review of the law that protects the rights of the journalists and the media through parliament.
To kata kopogore kod mano, wang'e ni Media Council of Kenya e duol magayo kaka jofuambo tie pacho kae. Kinde mang'eny wantiere kod gigo miluongo kanyo ni media ethics, mago gik magayo kata manyiso jofuambo kaka onego bed ni gitimo report margi e yo makare kendo mar adiera maonge dewo wang' kendo onge nindo nyabathe achiel. Gladys, kapod antiere kodi ka watieko kodi mar mondo mi idhi dich moko ma intiere godo kinyi makawuono. Ere kaka uneno ni jofuambo kinde magitimo tijgi kaka jafuambo wuona? Ang'e ni kinde mang'eny bende uchiwo ne jofuambo namba moyiedhi mayango ni en jafuambo adiera e pacho kae. Ere kaka uneno ni jafuambo obedo ethical e kinde ma otiyo mar mondo mi kik seche moko otim gigo ma ok ni kare, to ponono kuyudo jafuambo modhi ataro mag chike mag fuambo e pacho kae, okang' mane musekao negi kaka yorno maneno ni kata obedo ni kaka yorno maneno ni jofuambo timo tijgi e yo makare? Clarice. Mana kaka isewacho maber Joyce, tich moro amora nitiere chike mowinjo bed ni jok matiyo tijno nyaka luw. Koro kata e journalism kar kae nitiere chike ma joma timo fuambo gi keyo nyaka luw. Chike gi nitiere e buk miluongo ni Code of Conduct for the Practice of Journalism in Kenya. In the Code of Conduct for the Practice of Journalism of Kenya, outline chike maber kaka winjo bed ni jofuambo gi keyo tiyo mondo mi gin bende kik giketh ratiro mar the public. Media Council timoga training, to kata kapok wadhi e training mar Media Council, seche ma jofuambo gi keyo nitiere e tiegruok e mbalariany kata e colleges, gipuonjore media ethics. To sama gise puonjore ka gisetiegore ma gitieko, Media Council bende puonjo Code of Ethics from time to time throughout the year. Nitie trainings mopogore ma Media Council timo. To onge training moro amora minyalo tim mok wach Code of Conduct for the Practice of Journalism. It's like the Bible. Parne giura para kata ging'e. E training moro amora mitimo, to Media Council nyaka parne jofuambo gi keyo chike mowinjo bed ni giluwo e seche ma gitiyo. Ma timore sasa mantiere training moro amora ma Media Council timo, to bende kata mana to the public. Media Council timoga gimiluongo ni media literacy information forums. Ma engage stakeholders moya e migepe mopogore mondo mi watim negi sensitization kaka ginyalo deal gi jofuambo gi keyo. E seche go ipuonjo gi kaka ginyalo identify jofuambo gi keyo, makata ka ng'ato biro kuom ng'ato ni odhi manyo information moro, to ng'ama wuoyo godo no ong'eyo ni ng'ama wuoyo godo no to en jafuambo gi keyo mar gadieri. Openje ka en gi press card ne, jafuambo tang'o ne press card, to nitiere namba ma bende ginyalo ore message manono maduoke ni ng'ano adieri kad motang'o neno ero ng'ano en jafuambo gi keyo. Kata koketo namba mar kipande to duoko ne ni ng'ano en jafuambo gi keyo mondikore gi Media Council of Kenya. Koro ka Media Council puonjo ji e wach mar Code of Conduct, to wa enforce bende Code of Conduct through training and accreditation. Nikech mondo mi wa enforce the Code of Conduct mar jofuambo gi keyo, nyaka wang'e ni ng'awa gi ng'awa ma gin jofuambo gi keyo madieri ma ondikore ni gin jofuambo gi keyo kendo giluwo chike mag fuambo gi keyo. Kata ka gintiere tich to gin joma dieri mondikore gi Media Council of Kenya mowinjo bed ni tiyo tich makare. Ka nitiere jafuambo gi keyo ma oketo chik mar tij fuambo gi keyo, gin bende inyalo kawnegi hatua, inyalo tergi e court. Seche moko bende nitiere jok ma osewuondore ni gin jofuambo gi keyo, kinde moko ma pok obudho ahinya nitiere report mane wayudo ni ng'ato mok jafuambo gi keyo nodhi oloso kad moro ma
ma fake to dhi godo e occasion moro. Koro nomaki ma wayudo ripodno ma watimo nonro kendo notere iye kendo wachne noero notere e court mondo odhi oduok penjo gimomiyo notemo timo kamano. Erokamano Joyce. Wachni mogik kaka watieko kodi Clarissa Atieno mar mondo mi dhi e dich gi mamoko. Ote mari mogik ne jofwamba inyanya odiochieng' ma kawuono ma en World Press Freedom Day mana mapiyo piyo Clarissa. Kapok achiwo ote mara mogik ne jofwambo gi keyo to anyalo kwayo bende oganda mana kaka nyoro sama nyowa commemorate World Press Freedom Day jatenda David Omoyo nyolo wacho ni kapok iweyo jafwambo gi keyo mondo owang'i to pok iketo jafwambo gi keyo mondo bed thuolo. Anyalo jiwo oganda bende ni gichiw ne jofwambo gi keyo thuolo mar tiyo tijgi. To joma tiyo tij fwambo gi keyo bende anyalo jiwo ni mondo utem kuluwo chike mag timo fwambo gi keyo kabisa. You adhere to the code of conduct for the practice of journalism. To kendo daher wacho ni kaka jatenda Victor wacho, no story is worth your life. So you have to keep yourself safe. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya Clarissa Atieno, apisa matimo nonro kaduola mano mar Media Council of Kenya kuom miyowa thuolo ni matin okinyi ma kawuono. Ang'eno odiochieng' ma kawuono nitiere kod dich mang'eny ahinya. Kata kamano ichiwonwa thuolo matin mar mondo mi iwuo kodwa ahinya to odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' ratiro mar jofwambo e tich kata World Press Freedom Day. Erokamano ahinya Clarissa Atieno. Nyakora Mogejong pod antiere kod welo mamoko e twak okinyi ma kawuono. Nyal wil kod gi e studio mara ka studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kod Winnie Miseda kod Isaiah Gwengi. Winjo kanyo kaka Clarissa Oloso inyanya kaka gina Media Council of Kenya gino magitimo mar neno ni nitiere press freedom e pacho kae. Kata kamano mulo wach moro kanyo mar jopenya. Ere kaka jopenya nyalo konyo wan kaka jofwambo mar mondo mi wabed kod press freedom madwarore. Achak kod Isaiah. Mana kaka wacho chien kacha. Ni yudo ka seche moko rocho ratich jofwambo wuok kuom jopiny. To owuok kuom jopiny kaluwore seche moko gi weche ma giwinjo kowuok kuom jotelo. Sana jotelo mag josiasa. Ma inyalo winjo ka giwacho gimoro, ging'iso jopiny niya, gima nuwinjo ka od fwambo ma kama olando ken adier, od fwambo no ni koda gi wach moro samoro dwa mana ketho nyinga. Koro yudo kodhi incite the public against the media. So aparo ni jopiny onego puonji kata wan kaka jofwambo, ute fwambo gi jofwambo onego bed ni wakaw thuolo mar puonjo jopiny kaka onego bed ni gibende gi protect ang'ono jofwambo kata mana mondo mi giyud weche e yo mowinjore. Jofwambo ok gin jafwambo be ni mane tije, ok onego bed ni kawe kaka ng'at ma otimo makosa moro maduong', nikech ing'eni seche miwuok midhi tich kata gima notimore na seche mane polis omaka to napenjo polis ni to en makosa mane matimo kata chik mane maketho, nikech awuok e oda gokinyi nadhi manyo mana kaka bendi wuok ni dhi manyo. So fwambo ni jomoko kawe kaka anyalo wacho ni gi kizungu ni it's an sort of a crime e wang' jomoko. But wan mende wajomudhi e school mamae e gima wapidho go families wate mwakonyo go oganda. So okonego kawe kaka jafwambo en ng'at moro motimo makosa moro maduong'. Winnie korka kori jopiny nyalo konyo wan kaka jofwambo mar mondo mi wabed kod thuolo e yorwa mar tich e yo machalo nade, wabed thuolo mar timo report mora mora e county mora mora kata kumora mora e pachoka kata e piny mangima maonge luoro ni kadhi kocha to inyalo goya, inyalo dina. Jopiny nitiere kod ting' mane mano ni wan kaka jofwambo wabedo thuolo e tijwa maonge luoro. Gima dawach onego chakre kuomwa kaka jofwambo mokwongo kapok odhi jopiny. Iyudo ni nitiere jofwambo gimbe giketore e categories. An okanyal tiyo in Central Province, okanyal tiyo Rift Valley, nikech jo Rift Valley nitie ka gibro kawa ni an jaluo. But kiye
wantie gi daktache, wantie gi lawyers, they operate all over the country. But ango miyo kochopo wan kosechako bedo gi those tuka kunja, jopiny be bro chako kao. Then ablame ga josiasa sechete. Josiasa kindiko story mamore in danding, but kindiko gima koro onego bedni tiji, because even the Bible is categorical. We speak for the voiceless. One is the voice of the voiceless. So we have to speak. Instance ani koth chwe nderni okethre gik moko gore piny, but idon ma gik mane onego bedni wacho ga chon. Kech anyalo paro in the past kotimo joma no get along riparian land, joma gedo next to the road, inyiso ji ni timango daruru wekuru gedo ka wekuru nyiepo kae. But politics biro to timo dominate. Ka gik moko se dhi mokethre, koro jafwambo do dhi highlight inemi bedo enemy. Jopiny onego identify kodwa to wacho gimbe ging'e ni jogi gin nyithindewa, opuonj gi oter gi skul, gimbe gisomo, gitiyo mana kaka japuonj tiyo cha. Kaka japuonj dhi mar sabit kaka jafwambo bonego timango onego ti. Gin in fact monego bedni gimiyowa that support, ok onego bedni gigowa. Rollins korka kori ka pod in bendi ntiere county ma Nairobi kae kitudori kodwa kokale yora tudruok manyasani mano mar Zuma. Nyaka sani mana kaka iwinjo kaka Winnie bende wacho ni nitiere kaka wan kaka jofwambo wan bende mwaketore ni ok wanyal dhi tiyo e gwenge moko, kalone ni ana ajaluo kanyal dhi tiyo kata gwenge mamoko. Ere kaka wanyalo tieko man, to bende kaka in jafwambo bende sechope situation moro ma ok inyal dhi tiyo e gweng moro, kalore ni iluori nyalo timni gimoro kuro, to ere kaka wanyalo tieko gima kamano. Ahinya nyato odiochieng' ma kawuono ma watwako tudore koda thuolo mwanyalo bedo godo mar chwalo tijwa e yo makare. Rollins. Erokamano Joyce, king'iyo ndalo machon, josiasa manochako kelo gino maluongo ni tribalism or negative ethnicity. Kuyudo ka jofwambo moko gineno ni ok onyal dhi tiyo kama nikech luoro ni kodhi tiyo kama to biro bedo identified kod a particular political party kata a political ideology kata gi jasiasa moro. Koro mano to no en gima osebedo for a long time. Koro luoro no to ntiere, to mana kaka Winnie be osewacho, mana kae fwambo kae miyudo ka ntiere gik moko abilago. King'iyo professions mamoko to daktari nyalo dhi tiyo kamoro amora, lawyer nyalo dhi tiyo kamoro amora, accountant nyalo dhi tiyo kamoro amora, nurse nyalo dhi tiyo kamoro amora, but mano kobiro kar fwambo kae ema koro yudo ka koro ntiere segregation go. Miya ng'ani en Mkamba ok onyal dhi tiyo Kaluo, ng'ani en Jaluo ok onyal dhi tiyo piny Okuche, kamano. To fwambo to en fwambo. Ka itiyo nyakalondo kata e TV mandendo gi Kizungu gi Kiswahili, to in Jaluo, ang'o ma mondo dhi tiyo Central? Onge gima nyalo moni, onego bed ni dhi tiyo kuno. But nagombo ni de ja Media Council ka pod ntiere kada kwayo gimoro achiel, nikech iyudo ka Media Council for a long time gisebedo ka adier gisebedo ka gitimo trainings on ethics. But ntiere gimoro achiel ma onego bed ni Media Council temo konyowa godo wan kaka jofwambo. Onge gimomiyo lawyers nyalo bedo kod a set standard mar ni kidonje fwambo, this is the amount monego chuli. From there, koro ntiere progression kaka dhi mbele. Mana e fwambo kae, king'iyo other professions mamoko ntiere those set standards. Kae ni jalony e gima kama, kidonjo tichako chuli kama, ti progress kama. Fwambo kae mamano onge. Mar ariyo, ka ginyalo konyowa gi mano to inyalo yudo ka fwambo nyalo bedo a profession ma ji oluoro. Jopiny bende onego bed ni understand jofwambo, nikech mana kaka Isaiah Gwingi nowacho, iyudo ka ntiere ng'atno kata jasiasa moro manyalo incite jopiny against jafwambo, mana nikech nondiko story moro ma ok omore. To wan kaka jofwambo ok wanyal ndiko story mamori pile, nikech kwandiko story mamori pile mano will be public relations.
One kaka jofwambo, we are not in the business of public relations. One kaka jofwambo wantiere a business mar make job ma should be accountable very uncomfortable ka gitim gino mowinjore. Nyaka sani wang'e ni wantiere kod lony manyasani, mano manyalo wacho ni wang'e ni nitiere lony manyasani weche tudruok mopogore opogore. Wini nyaka sani lony manyasani ere kaka osekonyo e bero kata ketho mano freedom mar jofwambo nitiere godo ahinya to yor tich. Noneno kata report mane Media Council ogolo odiochieng' manyoro. Sani jopiny prefer kata WhatsApp kata social media tok TV kaachiel kod radio winjo weche manyien. Kata kamano tudruok e lony manyasani okonyo e chwalo press freedom kose othiro freedom mar press ma onego bed ni wantiere god. Mani longo sani ni digital media. Ntie kako konyo to be ntie kako ketho because ntie kuma kaka wan koro jok matiyo mantie ethics standards ntie gimo kinyal publish. But iboydo ni digital media ngato nose yude enoseke osete. And a case in example and kaka when General Ogola passed on, family poko bedo briefed, but joma no se yudecha no se post motero. But it don't mainstream media because into ethics magaidi nikech koki alongo SOPs kaka alongo kama ntie gima kidhi against to ngeni broteri e court. Koro inyaki read, but the more mirito no se kere no se dhi okote. Ido koro jagocho ni oni jo media gi gin jok monyeo okidwaga nyiso a story, but they forget ni there's a line that guides your work. Discipline nyaka be instilled. Yeah. Then the next thing, WhatsApp, yes, obro bire WhatsApp. Indike kete WhatsApp. Isaiah Gwengi onge Joyce. Ntie kaka kora Isaiah dwa chiemo gigini. Odwa koni neno gima Joyce otimo nade. Gima Joyce ondiko. In rank kama koro orna gimoro. At the same time, iketo life mar Joyce at risk. But kado kidwa balance koni gi ethics kaki ponja gi Media Council, then each and every media house benti gi policy mare dong. Ibo yudo koni otek. Okibika one hatua. Nikech onge regulations mag WhatsApp ama digital media manyiso ni kiko forward these messages. And anyiso ga jipile, whatever you do nte digital footprints. Whatever you do today, after 4 years, 5 years, it comes back. Odu bonte kako hinyi. Ibro against Joyce, ibro against Isaiah. Kinyi ne maybe do the manyo teacher od fwambo moro. Inise we marach about Ramogi. To kinyi di manyo teach, idwa the Citizen TV. Igolo nitinde iwacho gani okpenji penjo mang'eny. Inyisi ninte post manior on this particular date kama. Angoma ni wacho. Then ibet. Anyisoga everybody, as much as the social media ntiere, limit on what miketu. If you don't have facts, pull back. If you want to attack somebody, pull back. Ndik gik mingeni unyalo wacho, unyalo nyiero, but kikindik gimoro mabro infringe right mar jafwambo wadu. Wantie gi welfare maro mar jofwambo. Gini kaka nobiro, waneno kaka jofwambo hinyore. Ngato yudo shida, onge ngama nyalo konye. Samoro en correspondent, media house ni be kiai, but idwa ni jowadu timre nade, okonyu bigi kamoro achiel. Inibro dhir nyawadu a fellow journalist. Eno dhi tiyo gi shida nino kaka loso pesa mare. I've been a victim of that. Gin moko kana tuo. Jio loso kamano koro gin gidhi chiemo gi nyingi. But ei fwambo waka koro welfare maro kaka jofwambo. En gima kelo kamoro achiel. Ka Isaiah nigi shida. How do we sit mondo wakony nyawadwa? How do we come together mondo ng'ani kata kogoe ndara mar tich? And no keto ang'o momiyo goe. We have to fact find. Yes, Media Council is there. I wish Clarice ne pod ntiere. Ntie penjo mo penjo ga pile ma uja penjo ga CEO mo. Yes, ntiere ga connect Media Council is structured.
when I moved from journalism to donjo HR, adok school somo human resource because okinyal bedo certified kayonge papers mag human resource. Aya, journalism ngato somo motimo degree ne motimo masters ne, but everybody doka ngato machilo nene ongenga go picha streets because onyalo chulo 2000 media council obedo onboarded kaka journalist. Tido ni ngani paro ne gimari are totally different. Eno biro ka kongeni ntie target angeni kadhiga gi jo siasa, I'll make money. But in my somo as a profession, something mean gi passion for bidwadi. Koro ka uyudo mgongano. Ngani eno nyalo dhi mofuli ja siasa because mindset ne gi mindset ni opogore, are totally different. Parallel worlds. But kwa bedo ni media ka bedo streamlined, but not anybody. You cannot join law, you cannot be an advocate. Nyakidoge school miti mango. Idi Kenya School of Law misom mitieki. Same to teaching. You cannot be a teacher just because you know how to speak. Inge wacho good English, inge ponjo kwano. Nyakidi misom mi bed GTSC number. So one beka it is high time kawuono kaka nchieng World Press Freedom Day. Let the organizations mabet mawacho ni gi fight for the media. One kaka PJAC, ntie KCA, ntie several organizations, KUJ. Kawuono gi bed piny mondo ginge ni media, how can we protect this profession? Obro timo nadi nikech sani yudo ni kata ntie joma wacho comedy. Eno nyadhi e field nikech en gi press card. But ethics mare gi mari kaka ngama dhi rango news opogore. Eno bro joko bro wacho gima opogore, inyalo kata go wandire moko sego kwa the field gi public. But because driver odhi wacho gik mopogore, ununge nukia ununtie mbele kuchucho. Ichako go numa unejo serikali unmukethonwa. Such kind of things. So let media council also come up. Wangeni these forums te jibedika mora chiel with one voice. Same way, kineno lawyer school lungo meeting gi ogipenjiga nini jakanye ami wuok kanye iwacho ga ni meeting mar lawyers or even judges one gi meeting chieng makama to jibro biro from all walks of life. To keni chulo 10,000 tibro chulo, ichulo 80,000. Aneno ga forums mag HRs meeting tera Mombasa 3 days chulo 85k tipenjori how? Then it goes back to media owners. Jogi ichulo na di remuneration. Can these people support themselves? Don't bet ni that money is the source of everything. Inya kayenti kama roots ne koken stable, what happens? One agore piny. Isaiah Gwengi in korka kori weche gi mag winyo loso mang'eny ahinya, uriwo gik mang'eny ahinya kana to gin mago gik matimore adiera. Kata kamano in bende inyalo medo gino ma winyo wacho ahinya nyako tudore kod kaka mbui kata weche lony manyasani hinyo kose bero press freedom monego wabed go de pacho kae. Anyalo wacho ni lony manyasani en gi berne to en gi rachne bende. Anyalo wacho ni achiel kuom ber ma en go ne sani ng'eni kopogore gi chon mane e media ka ene nitie gimoro ni scooping. Ine mikwongo yudo story, koro story ni idwa ni lingo mondo kik ng'ato yude mondo ine mi break go. Koro inyalo miyo go ng'ato bang'e ka in ise break go. Koro aparo ni wach mar digital technology omiyo mae sani koro onge. Koro okelo tich obedo mayot nikech seche moko an korwa usenge but gimoro nyalo timore kata mana ugunja. To immediately maneno ka ng'ato poste koro ing'eni kaka jafwambo omiyo tiji bedo mayot. In tiji koro ok en ni kawe kaka iyude social media chande, but koro tiji en ni mondo inon tiende mondo ing'eni ere yo monyalo wuogo maber. Kuma koro kendo bedo go marach ni yudo ka mana kaka Winnie owacho ni jomoko sani ing'eni ng'ata man gi simu onyalo kawo picha, onyalo kawo video but opost. Once no se post go ing'eni an kaka ng'at mong'eyo chike monego bed ni luwo
in terms of kata mana picha monego bed naketo e public kata video, iyudo ka seche moko kae makoro watuomore nikech an kayudo picha ni samoro ok adwa naket picha ni ma is ethical, tiyudo ka ng'acha to dhi okawo picha cha much onyisowa nyaka bodies kata ng'at ma samoro tho, family ne pok ong'eyo, tiyudo ka gi post those bodies. Koro iyudo ka seche moko an adhi akawo picha ma owinjore oket kanye ma koro ichako winjo ka jopiny wacho ni ng'ane gini media house ma kama ok dwa ng'isowa adiera, nitie moko ma gipando. Seche moko udhi e function moro, ng'ato record gimoro ma kata jasiasa moro wacho, to in being ni iluwo chik, part moro ma okonego bed ni dhi e public chande, in igolo oko. Koro ineni ka ng'at moro ma nitie gimoro miumo. Koro kanye ma ginene digital technology osebedo go maber, osebedo go marach bende. Kamano. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalono okinyi ma kawuono kotudore kod twak marwa mano mar ratiro jofuambo e tich. Ahinya to odiochieng' ma kawuono ma en World Press Freedom Day. Ote ma kamago abro bedo kasomogi achiel kachiel wawinjane paro mag joneno magwa. Olage Cleopas wacho ni amor kodu Ramogi TV. I'm watching from UK, Florida State. Tell them to have confidence and strong enough as a king of the field. Amolage Cleopas kata Opas Jaonyigo. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni kata bed mana ni ratiro jofuambo is a constitutional right, but then gin kaka jofuambo bende gikete arita makare ne gin giwegi. Ka jofuambo dwa chiwo sigana ma oneno ka dhi rocho arita kwe mare, to ber mondo owerego nikech seche ma gima rach otimore lal nitiere kuome gi familia mare. Onge gima sirikal biro timo. Mogik jofuambo moko rocho ratich gi giwegi. Gik magi post e mbui to jopiny neno nyalo miyo jowasik gi kaw advantage mar ketho negi personality gi dignity mekgi. Odhi mbele ko penjona ni ponono ni japiny ema ketho ratich jafuambo. Bende nitiere okenge ma inyalo kawne jibinago nikech aseneno jopiny moko kagoyo jofuambo siasa kendo gimieno gi chilo maricho. Aluou ka an umoja. Paro maliwa Inya Abdalla mar Katito Agone wacho ni jofuambo gomos ahinya to gima ng'eyo Kenya ka joma gore ne jopiny kale matek to kik ubed gi luor, Nyasaye ni kodu. Erokamano Inya Abdalla kuom ote makamano. Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni jafuambo tije en miyo oganda information without fear or favor. Chiko rito international journalism bende okoyie mondo gibed victimized just because of the report magichiwo. Sani piny change to digital era. Jofuambo ma veteran kaka Jeff Koinange o prioritize kao pach jopiny nikech mano e kama yude feedback kaka japiny kata jopiny winjo program mari and their level of understanding. Jafuambo ma ok dwar kao pach jopiny kaparo ni mago nono always ok prosper. Odhi mbele kowacho ni asebedo fan mag different media platforms kendo awacho gima ng'eyo nyaka involve wafuasi magi e chenro mari nikech gin ema itimonegi gima itimono, ok your bosses. Erokamano ahinya Nyakwaro Mugiajwang' kuom ote ma uchwaloro okinyi ma kawuono. Thuolo marwa be naneno kosedhi wadong' mana koda thuolo matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Jerry, ka pod intiere twaka okinyi ma kawuono, jopiny bende ogolo paro mopogore opogore kanyo ahinya kotudore kod ratiro mano mare jofuambo e tich. Jomoko ng'isowa ni nyaka koro wawinjane gino ma jopiny wacho, kalore ni jopiny ema watiyo negi, kalore ni jopiny ema kinde mang'eny wan ema wang'iso gi gigo mopondo. Kata kamano wan kaka jofuambe kinde mabiro mbele kaka wanyalo keto wechego mag integrity marwa mbele kaachiel kod chung' motegno kata independence marwa. Ahinya to odiochieng' ma kawuono ma en World Press Freedom Day kaka wanyalo ensure ni kinde mwatiyo wabedo independent kendo watimo tijwa gi integrity mondo wameda chwalo ne jopiny weche e yo mowinjore. Jerry.
Erokamano ahinya. Mokwongo gimonego watim en ni onego waluw chikewa kaka code of conduct for the practice of journalism. Mar ariyo, onego wabed professionals. Ka in ng'ama odhi e skul, kaka Winnie ne wacho ni idhi e skul ba isomo bi tiegori maber e tiji weche mag fwambo, ipogore gi ng'at ma ok odhi e skul kata ma ok osomo tije mag weche fwambo. Koro magi gin gik ma nyaka wan kaka jofwambo koro nyaka waluw. One, we must be professionals. Two, mondo mi waket integrity cha, onego watim tijwa kaka owinjore kaluwore gi chik. Mar adek, kata ponono nitiere different challenges ma wakale kaka jofwambo. Yudo man piny, seche moko chudo leo, kata ang'o. But wanyalo temo mar mondo mi wabed professionals. Jopiny ong'eyo ni Isaiah Chato kodhi kama kotimo sigana to timo gima ondiko gima ne otimore adier. Bana nitiere gigo ma nyaka wabende wan kaka jofwambo nyaka wasive through. Isaiah nowacho ni nyalo dhi e function, ng'ato wacho gimoro kacha, in nikech in jafwambo mosetigre mong'eyo gino monego indik kata gino monego iwe, nitiere gigo mibiro weyo. But ng'ato japiny moro biro neno ni jogi gintiere gima gitemo pandowa. Ok ni jogi temo pandou, nitiere mana gigo ma kaka od fwambo giwacho ni according to the editorial policy, mae nyaka waketi kata mae wanyalo keto, but wanyalo lose kama. Koro okomino ni ka nitiere gima nowe to koro nyiso ni nitiere gima ipando. Mano en mana part of the professionalism. King'iyo ute mag fwambo, especially the print, seche ma jafwambo ondiko sigana, by the time obedo published, story no kale lwet ji mang'eny, ok okalo lwet ng'ato achiel. Koro yudo ka stage ma story ni okale, nitiere wang'no mana ong'iye, to jogi gin jok ma gin professionals. Koro nitiere seche moko achiel ariyo ma mistake moro nyalo timore, lakini there's that professionalism ma ikete mar mondo mi sigana mawuok oko en sigana ma mokwongo en adier ni gima kamano timore. Mar ariyo en ni waketo public interest first. Jopiny nyaka ng'e adieri gi gima notimore, to watemo nyiso mae mar mondo mi jopiny bende omed ng'eyo gigo matimore kata gigo madhi mbele. Erokamano Joyce. Anno kwadong' kod thuolo matin kende twatieko twak marwa okinyi makawuono. Wadong' anyalo wacho ni dakika 5 kende twaloro twak marwa okinyi makawuono. Achak kod Jerry Rawlings. Ote mari nyalo bedo mane ahinya ne jofwambo odiochieng' makawuono ma en World Press Freedom Day. Achiel kuom gigo ma bende jofwambo yuago gi sani en kotudore kod chudo ma bende giwacho ni moko kuom gi ok chul, mane mamiyo jofwambo moko nyalo kawo kata okang' mar kawo brown envelope, gino ma chiko koyie e kinde ma wantiere tich mar kawo brown envelope. Ote mari nyalo bedo mane ne jofwambo kaachiel kod ute fwambo mondiko jofwambo e pacho kae, Jerry? Mokwongo an ote na nyalo dhi koraka jogo moya ute mag fwambo ni onego bed ni gikawo tije fwambo kaka tich moro amora, kendo en tich ma waluongo gi dho ngere ni is a professional course. Koro onego gi mi jofwambo tichgi kaluwore gi tijno ma gitimo. Mar ariyo ne jofwambo, challenges to adier nitiere e fwambo kae, but despite the challenges wanyalo bedo professional nikech professionalism mari ema nyalo mi iwuog from point A to point B in terms of promotion, kata in terms of changing the career, kata in terms of career growth. Koro watem matek wabede professional e tije mar fwambo ni. Mar adek, jo media council akwayogi, nitiere gigo mang'eny ma katiba kata media council act of Kenya oyienegi ginyalo timo. Gin ema ginyalo streamline sector mar fwambo e Kenya ka.
mar ka ng'ato donjo e tij fwambo ondiki kata gi od fwambo ma kamae kawuono, dong'ere ni entry level mari kaka jafwambo, ibed ni in korka broadcast kata print kata technical, ong'ere ni ng'ane nyodonjo kama, entry salary mare en kama. Mana tij fwambo ka emiyudo ka wan gi every Tom, Dick and Harry ma onge structure, onge gimoro amora matimore malong'o. But magi gin gik ma media council nyalo konyo. Ginyalo streamline sector ni, ma sector ni bed one of the most successful professions in this country. Erokamano ahinya Jerry Rollins kuom kawo thuolo marin bende mar mondo mi riwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Winnie, wach mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wach mogik akete kuonde ariyo ne jofwambo kod media owners. Jofwambo obed professionals. Exercise gima nisomo e school, maintain the ethics. Media owners, professionalism. Jofwambo gi, do they have the right contracts? What does the structure say? Range remuneration and mane gima yuagoga pile. Welfare mar jofwambo. Kwa yudo mae correct to issues gi okobi bedogo. Mar non-discipline okobi bedogo. Things will be well. Mara consistency as a journalist. Nge gimi dwaro. Kidwa the line mar business, kidwa the line mar science, stick to that, be consistent, stand out amongst team. Ibodo ni mae kata career growth mari bedo easy. But kidwaro bedo all over in koni gi koni, then ibro lal in between. Stick to your ground and be consistent. Thank you. Erokamano ahinya. Isaya Gwengi, wachne mogik watieko twak paro okinyi ma kawuono. Mana kaka jowetena osewacho, anyalo wacho ni gima medo hinyo jofwambo kabisa, iyudo ka seche moko riwruok onge. Miyo seche moko kata ka in gi shida moro to iyudo ka konyi seche moko nyalo bedo matek. Nikech iyudo ka jofwambo moko seche moko gidhi kaka gige siasa gi. To an gi kora aheroga ni kata ka jasiasa o invite ni mondo adhi e function ni, kata kong'isa na dhi kenda tanyalo manyo ng'ato, amanya colleague moro mondo adhigo. Ok aheroga dhi ka jasiasa kenda. Tiyudo ka most of our colleagues seche moko ka jasiasa oluonge kamano to ringo dhi kende. So onego wabed brothers keepers. Then to media owners, mana kaka jowadwa gi osewacho, okelo tich matek, and jofwambo dhi through a lot. Ingeni people expect a lot from you. Japiny expect ni mondo imiye story, media house dwaro ni mondo imiye story, but media house dwaro ni mondo imiye story to ko take care of your welfare. Kechiyudo ka seche moko an Siaya, seche moko an Bondo, and you are being told ni mondo idhi cover story moro Ugunja. Kakidwa chopo Ugunja, no one knows. But he expect ni mondo deliver that story. So iyudo ka you go through a lot mondo deliver this story. Then mugik anyalo wacho ni mana kaka osewache kae ni no story is worth your life. But to some extent bende inyalo wacho ni that story has to be told. Yeah, kind of okay. Could it take the risk? Yeah, sometimes it forces kind of public interest. To seche moko nyalo chuni nikech kapo no kitime, who will do it? Yeah. Kapo no kitime, who will do it? Aparo ni mane wachna mogik. Then mogik kabisa, adwa gone Josiaya erokamano. Odhiambo ma kawuono adhi bedo awarded as ginene IJEA Annual Journalism Excellence Awards. Story manatimo nowuok kuom Josiaya. Na agomba ka gi Josiaya manomiya paro mane gin go e wach story manatimo no. Tinyalo nyiso mana matin ne story mane poch kachiel kod pak ka watieko. Story manatimo ingeni technology. Kaka sani weche mege lupo, iyudo ka lupo rech odok piny. Ma technology manobiro manyien en mar cages. Cages nigi berne to cages nigi rachne. So an ang'iyo gima rach ma cages kelo.
ne jowa. To gima nang'iyo ni cages, kaka cages nego beaches wa. Nikech yudo ka cages gi ng'ato biro to register e beach. Ng'eni kidonje beach ti register. So kise register tinyalo register kata gi 500. Then onego bedi anytime milande that beach to nitie fee percentage moro migolo ne that beach. So jok manao mbuta kibiro gi that mbuta nino iwinjo ni kata per kilo nitie pesa kata mana 10 shillings or even 20 shillings per kilo. But jo cages en ko wuok gire cage kucha osegocho ne ng'ato even from na ng'ato osegocho ne from Nairobi na dwaro ni mondi miya rech mar 10,000. Odhi to golo rech ma worth 10,000 e cage to park to kone ng'ache. Ng'eni rech ni okale beach. So onge gima beach benefit. Mano sigana makare ahinya puoch kachiel kod park ne mich miyudo. Nyakwara Mugajwangi kanye mwachopo gode giko mara tuak maro okinyi makawuono. Soma na ote mogika ka watieko tuak marwa okinyi makawuono. Kwaloro godo tuaka odiochieng' makawuono. Nyar State House wacho ni jofuambo mawinjo matek gin ma jogo mantiere grassroots onego migi arita maber kendo ute fuambo mekgi orang gi maber nikech wacho kanyo ute fuambo magi orang gi maber nikech ka ok gin to gima ginyalo lando onge. Media Council be onego ked ne ratich jofuambo kochakore arita margi nyaka kaka ichulogi both Isaiah Gwengi and Dhimbele ko wacho kanyo kata kamano tema kamano rum kamano Uma Biu bende wacho Ramogi TV ano Uma Biu jakoma kawuok Kachieng Ward 7 an gima mako dhoga kech Migori County nitiere jafwambo maru moro manyaka okal kuom jatelo moro Migori kanyo koreka olendi mato ang'o matimore momiyo ok onyal golo gima no wacho to mar jatelo no to ogolo nono ogolo nang'o wachno. Haya, mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok ne jofuambo duto Isaiah Gwengi, Winnie Miseda kachiel kod Jerry Rawlings agono erokamano ahinya kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi e studio wabed kod twak odiochieng' makawuono kendo Happy World Press Freedom Day odiochieng' makawuono. Nyakwara Mugajwangi in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani machopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako rom. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.